Machin karonya koromuga juange chendo ni mar Migago amedo miweche go manyero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV kwa dhi mbele ni pogruok paro pod medo nyuolore kindo ganda jo Kenya to Jotend piny William Ruto gwelo Jotend Migepe odiochieng' manyoro. Gwelo no isiro lwedo kako machielo jo Kenya moko to kwedo gwelo no mana kaka jafwambo marwa Betty Juma leronwa. Ka en mana seche manok tok Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro yango Jotend Migepe mabende biro sire e kin loch mare, jopiny medo golo paro mopogore opogore. Jomoko osiro gwelo mar Ruto ka gichiwo pochgi pak kuom tich makare kendo giwacho ni Jotend Migepe go omi tich moromore kodgi ni mar gidhi tiyo makare. Actually devolution emanomiyo jopiny ogone katiba no kura mondo kal omiyo chunji mang'eny nyo ne pod neno nyaka sani ni ker ne okonengo neg docket mar devolution aeto okaw gik mamoko manie iye oter ne migepe mamoko nikech pok wayudo mich mane wagombo yudo kuom devolution omiyo sechegi ka ok keto ng'ato mondo chung' ne devolution kaka minister nyaka obiyo ket ng'ato miluongo ni principal secretary mabro ng'iyo kaka loch gwenge tiyo. Jodak gi mine ma ohala e chiro mar Budalangi kaunti ma Busia ne ochiwo mor margi makende kuom migawo mar weche tuke mane Ruto omiyo Ababu Namwamba kendo ginyiso geno ni Ababu Namwamba biro tiyo kendo biro kelo lokruok e gwenge go. Tunashukuru Bwana Ruto, shukurani kubwa kwa Bwana Ruto kwa kupatia Ababu Namwamba kiti ya sports. Tumefurahi wa mama wa soka, mama wa mboga, tumefurahi sana. Tunampongeza ndugu yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Pius Tofika Ababu Namwamba kwa kupata nafasi ya kuhudumia taifa la Kenya katika kiwango cha baraza la mawaziri. Kaunti ma Taita Taveta bende mor makamano okwako lwasi ka jodak puoyo Ruto kuom paro joma mine ka mine maromo 7 ne omi migepe ma opogore makmana gichwalo ng'ur margi e migawo mar weche limbe e pacho kae mane omagi. Kama mimi pia mfanyabiashara pia nashukuru sana kwa ile jina alisema atatupatia atatuboost na kuna mwelekeo na nashukuru na naomba sana asitusahau kwa venye alikuja Voi hapa Taita County akatuambia atatushika mkono, asitusahau kwa hilo. Kata kamano wayudo paro mopogore e kaunti ma opogore gi mago ka jodak ma kaunti ma Siaya ochwalo ng'ur margi ni Jatend piny Kenya ka giwacho ni Ruto okochopo singo mare to ahinya hustlers e kinde campaign. Na sasa vile amechagua cabinet, sasa sijaona mamboga pale, sijaona mtu wa bodaboda pale, amechagua tu wale watu wenye walikuwa kwa politics na watu wenye wako na pesa. Sasa sisi hatujui ati mamboga mtu wa pikipiki wale watu wa makaa ameacha wapi? Asante. He promised to reward women on 50-50 share basis. He met only a third, we didn't see a 50% share for the women. Jopiny dwaro ni jogo ma oyudo thuolo mar telo mondo one ni gitiyo makare kendo giloso weche uchumi ka gigeno ni gwelo mamoko kotim e gwenge ma odong' nono nyalo biro yudo lemo. Rais wa 5 ameweza kukumbuka na kutukumbuka na kutupatia wizara zenye zamana kabisa. Kikubwa zaidi ni sasa kazi ianze na uchumi uimarike kama wa Kenya. Watu wengi wanalalamikia vile maisha yamekuwa magumu sasa.